an gi energy maromo. Ibaga. Friday. Nyaka wachak wike high note. Mano sadiera. Imoke moliela lela kabisa. Yes. Lulu. Ero. Weekend no terinade. Weekend no crach. Adhi bayo kuonde matin. Nani ngeni mostly abayo ga ka wuotho gi tienda. Koro na wuotho e gode kod ginene gi tiende na ka amanyo ginene. Nyamsongo. Imanyo ginene. Kimanyo ginene. No gipenja ka weekend odhi lin. Kamane ka weekend na odhi. Iwuotho gi tiendi kimanyo ginene. Gik ma ginene. Awero wachno. An weekend ane beto mari. Me bana ne bet. Nadhi wuotho gwenge go kumaga yo moja kacha. Na neni? Ya to ngisa ni amos ne nyamisongo. Akaw mos. Ko local instrumentals. Gime njake. Be naromo gi nyadende na moro to nyisa ni mos na lincha. Nyise ni kumo kelo no. Omed mana kanyo. Bas, manaka kise winyone ndo nyakoro moga juang kala papla maneno mar mbak ndalo se mamoke kendo liel maratari oliel bas lulu nyamisongo ibe imede bete doge yes ero uru kama na enya kuom yoro budho wan wasechopo kae an luonga ni Lulu Wilson aka nyat jatelo an be okange miela ahinya lakini atema winjo meda points so wacho Lulu temo kanyo idwa tingo tiendi ahinya dwa koni kik unyiera kae kibedi nyaka inge miel dong lir bo puonja mos donge no se jako puonjana no kadhini kwani an ng'awa no puonja mana en karane safe hands Nyakoro moga ajuang luongani Lin Ramogi nyar nyakachi. Luongani DJ Local Instrumental Rose mana maoke mae en duondi yawoto nagi kawuono en wuok tich Monday. Duondi yawoto nagi. Koro kete mana kae. Kapok wadonjo kar duondi yawoto nagi kanyo endo adwa donje belo. Yani belo. Kawacho ni belo to ntinga mange ni rembe ringo. Ichieduogi. Local Instrumental. Okoyo. Yani kono samilo soga kiluongo ga belo. To ntiga kaka winjo kagima remba bende dwa medo chwakre ahinya. Nikech mano koro sami ilose wi kuoth. Egima no kelika. Egima no kelika. Egima kele kae. Mano egima no kuongo experience. Yes. Apothis. Kamano sonya koro moga juang mana kai winjo ka kolo se wacho no endo wadhi kor kabelo kono endo tarik no endo auchiel dwe mar auchiel igaga ne 2022 kanyo endo inyalo tudri kodwa e namba wa bende en 3 no Facebook page mamarwa Ramogi TV kabene anaona se bagoni twak makende kanyo endo Facebook page mamara kata mana wangbook mamara kanyo endo Lin Ramogi nyar nyakachi. Ero kamono ura wan wanyiso man churu machiegni koro wadwa keto we belo mbaka. Wadwa miyo chunyu wach. Ingeni kan gi Lin to wach wuoka kende. To bani ngeni kwa medo. Sani ugolo kuotho e saloon koro ukele TV. Unbe. Oido kan mama longe. Anyaka jo piny nyaka kuothi. Kuotho is a must. To dong wachako mage ka. In fact ka baba nyalo yie to kete kuotho kanyo agenda namba 2. To wanyalo wanyalo go yawa. Ninge request ni nek no. I'm serious. Wanyalo lose. Yes. Local Instrumentals. Kata kamano nyikoro mogi ajuang wadwa dhi bol kapok wadhi e belo. Yes. Donje Facebook kanyo page na DJ Kolo. Twitter mara @DJ Kolo, Instagram @Kolo_DJ. Ramogi TV be yudre mbui mano Facebook Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV KE. Instagram be yudre kanyo kaka Ramogi TV. Wan be nyaka TikTok kaka Ramogi TV Kenya. Donje Facebook kanyo endo mondo itwakwane kod wantie post maseketo kanyo endo mar mbakndalo Ramogi TV official page. Mwadwa wuoye kawuono. Kapok wadhi e belo kucha be aparo ni inyalo oronwa ote machuok e namba 236 mana kaka Lin osenyisi kanyo endo inyalo donje be Facebook page mar Lin Ramogi nyakachi twakane kode kanyo imiya ne pachi kalure gi thuon wach makawuono mantie e Facebook page mare kanyo endo wadhi e belo one by one. Lin Ramogi nyakachi Local Instrumentals. Angisi ankora se Europe koma bende jo bello e makoro bedi nyakoro moga juang oso ga pile kanyo endo ni kai ni nyadende kata mana ngama miyo kata mana dayo to intie pacho kanyo endo inte kata mana gwenge mopogore na Nairobi Tanzania Turkana kata chande Namtumbi to kikuothi wadwa puonji kuotho diche makauno nieni wakelo ni kuoth maliet mook gwenge mopogore mano endo kata mana pinje maoko United States of America wonde bende wachope ko kamano to nyakoro mga juang wateri achiel kachiel
Wano istido kawuono ni endi nyakoro moga juang. Japeja. Kawuono ni yamin jakiruoth milamo. Nikech anang'ega maber ni Nyasaye mineno kidwaro ni alam ni ochopi lulu. Nitiga lam mikosa ochiko mokinyi. Ero. Ma lam machopo direct. Donge. Kendo ok deki mondo chop ni Nyasaye. Correct. Min jakeke ni lamo ruoth mane nikech min jakiki nono tuech ma min jakitinde tuere godo studio mara Ramogi kaendi. En tuech mopogore. Ing'eni opoko nyaka ngolo mapink. Kendo rwakore yawa miyo ni to idwa doke market. Japicha ka be diwinjo kindly chaka gi tielo. Kinyo nyaka esikat kiani eni dress. Nyaka malo ka uno rwako nyaka ngolo. Len gi mang'eyo. Ing'eni kiro ka ngolo nyaka inene ka jangolo gina ka ngamo dianga buk. Aparo maber ni gima ng'eyo. Manun. Jangolo ng'igi setrock moro mar digi medo. Puoth nyaka medi areyo bi. Iti biro ga dek bwa. Belo nyaka med sani gima ne jonyisa ni rito len gino mako piny. Kidhi kamoro amora warito mbe lo warito mbe lo kanye kamonega godo jirite aromo ke joma dongo kama ne gine bura samoro ka joma dongo ni buro tano apo mana ka koro mane pap yawa ero mama makalano engineer Alex ne gin gi buche gi mane gin tie koro an ngena wona joma dongo machalo engineers gi kamotingo engineer Rolex to giriedo kaka engineers gi te Injiniche yani ko ging'eny kamotingo mboko da molo nyowende yani ka ging'eny koro gin injiniche koro gibet piny to apenjo gi ne to ung'eya yawa gisena we are seeing you somewhere une jobe lo adem nyisandea mai kianu mayura madala adem nyakach maru by the way masha uri nyakachu joma chungi ler kabisa joma onge wach ngato ka chunya ler tumiyo ka ngato sasa moro chunya ler wana masa moro waketho joma chuo ka samoro ngato nigi seso bire or tumo bi kan ka wuona chwanyora ochwanya ini min jakini chwanyo mana pin ango mo chwanyi gimo chwanya iswan adire manya saya hapa na ng'eyo chwora kaka en kenda para maber kabisa ni endala ane mamanyo takone amanyo takona diro dak nyithinda diwa ariyo ni nyithinda diwa na dako dichuoga ni agoro ne pesa pile dwe ka dwe to kata nyithindo kata kaka dhi sikul okopar ni owach nyithindo biro goye ipana mor okamor okodwar nyithindo dhi sikul ok ne okodwar akao pesa na amiye koro ngene no nindo nyaka sade nyithindo ngene kosa fwenyo ni twaro nini nindo ng'eng kanyo koro gisiro baba wagol ni chiaye baba wagol ni ang'o baba wadwa moti koro ngene samoro ni bodhi hedhi moti no ochwanya kendo simu mago na go video call to chwanya minja kimadi cho miweko mwenso ni ne maintiere e boma koni endi manyo pesa tikone dala en tije en bet piny kodi remote koni indo to twaro to nyithindo be ok odhi skul pesa tiko to tero ir pelele kata mana ir nyideni so pesa gito rumo ga kure pesa yo go gine pool ga jwa to yo pool ga jwa mi chamo pesa jogo be chame eto ling adokini abubiro dala kanyo abu bibi mapok no bigo min jakimi jangolo ogoko ka inyami angolo luare wangi oko no bas min jakima chigne nya kidieny mokongo mane endo mar belo mana kaka iwache no endo tinde oken belo en lo anlone magona ingeni gige ne wane belo oneno ga gimoro gimojony ndero ne kanyo kaka kama no woro samoro atise nyar suba moro mana rado godo mabenyeka Sheila samana rado koreshe to aneno ka chaka gimo dwaro mondo bol na wach seche mano bol na wach no chwanyore to do inabi oume koro belo ni adwa no mundi kele gimoro ma wakelu chel mar belo injo ken boare samaje wakele gimi kele do jikia wakele chenro mar be iwi jo soprano makete no Ili ya suba tu uono Ama de soprano iketo ato iketo tena
Min Jackie gi Lulu. Aparo ni koro nego beni wadonjo belo kaka direct wano iritago. Okadwa ni sani bene koro ng'adwa sama wantie chun belo. Mano teriek. Bas, Min Jackie kachiel koda Lulu na misongo. Nwai weekend. To mana kaka wacho gani weekend niga gi weche mopogore opogore. Ini nyalo donje weekend ka chunyi ber, in gi pesa machalo loto ka chopo odiochieng' mar wuok tich. Ionge kata siling, kata mana transport materie tich. Mana dier. Koro weekend mano kadho. To jatugo mara tipo kata mana actor. Iluongo ni Mishi Dora. Mae ndio ken mana nying Min Jackie kachiel koda Lulu. Mishi Dora mineno ni en nyaluo. Kendo otimo no act ga chino moro maniluongo ni Nairobi Diaries. Mano. To kitemo nono gal baby niendi en chwech Nyasaye mabende ber maratari kata mana kit ngima modake ga. Ok en ngima moro mar thagruok, en ngima mar jomanigo. Mishi Dora manendo chuny wendo nodhi e magawa. Mana kaka ing'e weekend otingre ga mapek. To kodhi e magawa odhi mochamo chiemo kachiel koda gige mabende los koda lwet dhano. Mago ko gig math gieki. Madhano ero. Madhano ero gieki. Madhi shillings 1,050 gi wiye. 1,000? 1,000 yes, 152,100 gi 50. Mano Mishi Dora. Kumoting'o gweno, oting'o pelele, oting'o pi modho gi gir medo ji teko. Energy drink. Kikao gigi duto te iketo kanyakla. To these shillings madhi 150 gi wiye. Mae ndio ken mana nyadendi Min Jackie kachiel koda Lulu. Ngima ma nyathi manyako odake. Okwanyal. Kata mana na wuon kumine na tiye niendi. Pod kanyo pogoro okanya chopi. Yani obet kumora achiel to chamo 152,000 plus. No make gobila ka bende bill niendi no tame chulo. Otame chulo. Yes. Kose chamo gigi te hadho. Yes. Ochopo weekend in kaka Lulu idhi e magawa kata mana Min Jackie. Tiwacho ni bas weekend to koro koka dwa moke odwa liel maratari. Timoke maradier. Waita chakna gi gweno. Ikelo ne gweno molos maber e mesa kanyo endo. Mar ariyo to hise ni koro kel na pelele. Tikel. Mabeche tek. Ano kadwa gik moko mabeche bech gi yot. Ikelo ne kanyo pi modho ruadhe, iketo ne kanyo pi mabende medo ji teko, energy drink boket ne kanyo. Sama koro ikelo ne bill mondo koro Mishi Dora chule bill to tame otame onge kata siling. Min Jackie Iwinjo atoti Elaine. Awinjo. Iwinja Misongo. Ana winji Min Jackie ngeni arito wachni ni kia. Bedo ni Elaine okonego kel garama kuomi. Kendo bedo ni Nyamsongo okonego mi budget mak nyalo. Wapo nyithiwa ma en gimo nyisa jowa kendo gini koro oken jite sana na jowa wasani kata jowa machalo ka gima samoro ine social media. Social media nyalo kethi to bo nyalo osi. Gini weche diwa ariyo. Leni ngenti hotel masani ko nyadhi chieme. Kalwore gi in kaka in. Ok nyal. Dakaten. Ok detem ni dhi chieme. Ok sungri. To kaluwore gi samoro nying en gimirito. Yudo nying tek nyalo fight for so many times. Imanye tim nade tim kama kamundi ngeri ni koro malen nyakacha. Chake yudo kama o Msungo makoro neno ni adir mato Msungo. Bera Msungo no kenaka. Nyaka ngato bede gi content moro ma embe engo. Nitie kamoro mak nyal gike midhi bedo sani nyalo keto standard ni malo to bo nyalo hinyo maisha mari. To bedo sani be nyalo konyi another thing samoro ka ise donjo kamoro osevi gik moro ma deponi samoro tiyo kod pesa ni ipoko bol ni gimoro oyuk ni jamna. Ai yawa ma Elaine gaj madare yo cham gweno cham gi dwaro mia bil ibinja ingeno saketi exposed somewhere oketo bedo maber to bedo nam sani kaka koro an Min Jackie ok nyalo miyo koro abed maka bedo tedo koro jidange kange mane an macha ok hit mago koro chaka gima koro ironja face mako idamiyo dende ngowa shida kata idamiyo ngima ni shida kata imano sani nino be koro onge ber mare mo wadhi neno luor ikoso luor kuomwa kich ngumi los ko luor kuomwa amsani msima moronjo kamoro moningo binatis otim ana gombo neno maber ni odonjo to miyo ji
te mane kanyo bil ng'ato ka ng'ato cham gimo dwaro cham gimo to mora to chulo nus to modongo bro chulo kes no winjore wan gi nyithi kiye oko wan nyagi mon liete masandore wan gi kanisa mar Nyasaye moni go gula chiel mar 10 wan tie kod tik Nyasaye kanisa ni moko podho oleo kagat ma kata choro lwete onge to nyajo wegi ni tango na koke momedgo ni onyiso wan okaw 100 and something bogi otiyo ni momake Nyasaye to nene joruma Nyasaye majaono to nyako machal kama kata jal machal kama koro wawene nyako jal machal kama moero ngimane wuon ngimane no lal ne wuon kaka ondike mu Nyasaye ni ng'at moero ngimane wuon ondike mu Nyasaye kaka iri wuon iwinja kaka yer jawadu kata jawasiki to sama ng'ato timo kama kuom dendo wuon magik makoro make ere mor ang'o konyo waga ang'o kata make no konyo go adwaro ni ji be discipline kamora mora mangaro nitie bedu sani en mar mondo wakony piny kendo samaro mara kiponi bedo ng'at mo luongo mata ma joluo kony jok modong wan gi mondo liete nyithindo mak nyal nyithi kiye jok mane jela jok mane osiptende magomba gomba mar mondo ng'at ma Nyasaye de tel ne makaw mo kedhula Nyasaye miri ru mar ndalo amen ya Lulu an gini omiya lessons ariyo lesson mokwongo ng'ato nyalo terore out kende kendo nyalo golo pesa ne ohuko moterre out mokidhre mocham gimoro amora modwaro to mano en lesson ma is very correct ng'ato nyaka igone dendi pole min jaki ineno kata temo wacho ni kanisa kiang'o ibe itiyo matek nyaka igone dendi pole to ber ni kiterori oko kendi ing'eni ofuko na kata cha to na wuothe gi siling 500 ma oro ma pi modho gi tam koro okidhie hedhori mang'eny kaka ne in go siepe ni ok ni koro madma koro kitero dio ko kendi ing'eyo ni mae pesa man go idimbori do kata ki ong'eny ti hadhe king'eni kai kumochopo an opuonja ni terori kendi out gima ber malich to mar ariyo lesson malan mar ariyo ni kendo ng'ato nyalo teri out ng'atni nyalo bedo mdhamini agombo luonge ni sponsor kawuono to ka sponsor oteri out kata onyisi ni oteri out to kor kiromo kod odchieng' mokwongo kik itel ne sponsor e magawa iwinjo kik ini sichopo kacha itelo ne no winjo rom saa 8 ini chopo saa 7:50 kik itim no to koponi tim no kik itim order mora kik igo order mora gimo yie ni goyo kendo nyalo goyo mang'eny kabisa en mana selfie mane mo yie ni goyo to gimoro be koponi itelo ne kucho to bisego selfie gi to biro modonjo onge gimi order migoyo biro modonjo mobet piny mos koro en mochako go order ng'ing'ani mos nitiere yawuot luogo kabatide odak Kilimani kaedi nyithindo go rwakore to gichwado perfume mayore jogo nyalo wuondi ng'eni gimbe gidanyoga onyanyisi ni to sweetheart gin gi pach I want to take you somewhere to take you somewhere to kare en modwa tekore somewhere en gi pache ng'eno denyo to ng'eni warwero ga mogo to die magawa osegombo gweno no e magawa na to dhi to order to kelo to ji chamo to wuok mana oko hello to se ne kik rwakruok gi perfume ng'ato wuondi nyaber kochung' no dhi go sini chung' kodhi konyore matin imbe idwa mana dhi konyori len no tibro weyi gi bil ma nok ichano samoro ini wuotho mana gi feani owiyi kanyo gi bil wuod luo osemetho wuod luo oseloso iye in koro idong' kanyo wang'i pamore imako sime agochne len ola 500 kanyo koro ichako solo seche go be ji ok dwari nikech nokisologi ne wabeduru jok mohero terore kumoro kuonde morgi kendgi to ka ng'ato teri asemiyi rules erokamano ahinya wacho maber anto gima nyalo wacho kapok wadhi gado pi moro matin en ni ngimani endi tero mos dak weso mamari nyalo mamari nyakoro maga jwanga ing'e maber ofuki kaka chalo kidhi e magawa kidhi chamo gimoro kata ni kidhi madho gimoro molos gi lwet dhano gieki idhi gi weso mamari ing'e maber pesa ma intie godo kik ikawe gima iniwuon pesa ne ni malo ma iniwuon ok inyal nyalo kokamano to nyakoro maga jwanga ang'isi ni kawuono ni endi belo liet pas wadhi wagade pi moro matin tok ne machuok waduogo koda belo namba ngapi to kete mana kanyo
Higa bich ka higa bich, jopiny timo yiero mondo joma gioro otinegi e yo makonyogi. Kuo mar pesa jopiny gitiyo gi mbi marach mar ofis emomiyo e bang' ndalo 100 wadhi kedo gi mibadhi mondo mi mibadhi no ka wasekedo godo to watieko to wadhi yudo dongruok ma watemo ni mondo mi walosi mondo mi obed kare. Mane momiyo wasingo gi chir ni e ndalo 100 mwakwongo bedogo e ofis wadhi kedo gi mibadhi e ndalo 100 mochakore nikech king'iyo Mheshimiwa Yugi Magwanga onge gi kes moro amora mar mibadhi e doho. An Gladys Wanga aonge gi kes moro amora mar mibadhi matweya e doho. Emomiyo wan gi chir ni e ndalo 100 kwa chako keto chenro to wadhi nyago mibadhi. Wasingo nikech genowa en dongruok. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung'ne omenda. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. An bende ok nadwa ni thab kiwuoge e ot kae. To dina ong timo gima chal kama. In di temo yo mora mora mingo mondo sinda timo gima dwaro. Ano kanyal ringo. Jogi bok walowa. Ano kanyal ringo nikech luoro. Ing'eni gidwaro jok mabedo model. Ting'eni ya jok mabedo model gichulo ga milionde. Pichni mahie bro lo record idi wakal. To onge ng'ata mabro mi kata siling achiel. Mana kamano nyako Ramogi juang ero kamano nyako mkete wang jo endo mar Ramogi kideny mokwongo mano endo mar mbak ndalo walongo ni la ketho wiya kata pod angima biro miyo jomoko chakoro na ae ka ucharo gini na ae sheli uteru mos mbelo nega maya na roi monego bena chanuka okabichanuka kakalo Bisefonyo lulu ni minjakini tindo chanuka makata gimo miyo podo kito tambe wiya kia okinye wig gigulu mago to kadwar gik maka inyo kanisa to siko kaluwar ji teke ne twaro nindo
Kicho keno gik micho timo ne ng'ato. To dongi biro me kuotho kidhi kanisa. Kuoth kaka ro kanisa molwar kuoth to. To walwa te kwanyo te sa. Nyakoro moga jong maendi mine mane antie gore set kaendi magi ki thoth jobelo. En belo mabende ifuambo gi keyo gwenge mopogore opogore. Ko kamano to adwa ni wadhi achiel kachiel. Ei belo namba ngapi? Ariyo. Lo. Hey. Minjaki. Lulu. Wach na jaber. Sama iwuothe gweng. Kata mane boma ma Nairobi kaendi to iwinjo ka idwaro. Kendo chiemo mitedo ga Nairobi kaendi mit maratari. Kineno gima wangi neno. Seche moko nyalo pogre gi gima dhi e dhogi. To gima suchumi. Sura mamba. Wangni belo tero wago ko mag Nyandarua. E county noendo mar Nyandarua. Mabende thoth jogo mido dak gwenge ko ma Nyandarua osebed ga ka go uwi sana. Kalure koda ich catch osebed ga ka dhi mbele. En diep mokchung Mosiko minja kika chiel koda Lulu. Nitie jago molo, jago moro. Iluongo ni Ndirangu. Mabende osebed ga ka uso guok maliet. Iluongo ni hot dog. Sami wuothe gweng nitie ga chiemo kuma uso ga hot dog smoky. Ka chiel gi tong. Seche go in gi kech maratari. Tilore nyamburu tiwacho ni wangiewe gimoro koka. Ikia ni chamango. Ndirangu ni ndio sabet kati mohala ni ndi kuom igni madhi ariyo. To kendo king'iyo kaka ouso gini ouse okang' moro mamalo kendo maber kabisa. Oloso pesa. Okao guok maliet. Kosetede maber kendo o make sure ni odum mamit. To okete ya agulu moro matin. To bu agulu no endo nitie mach. Koro chwakore mos. Ochwakre mana mos. Sama intie e town kacha kirado gi jamani. Mondi suya mar guok maliet niendi ema kuongo luongi. Guogno to aka. Guogno akure. Ndirangu bange ka customers oseng'iew garingo niendi jima thoth sana complain gani ich catch. Kachiel koda diep. Luogi ma timang'oa ok rum. Chieng' Jumapil no mak Ndirangu mabende uso ring guogi. Odhi to kaw guok. In fact, okwalo guogi ji. Onego. Kosenego to chwako maber. To oloso godo hot dog. Guok maliet hot dog. Maber sana. Kata iniwoni inyalo gombo bilo. Kare mana ng'ama osebed ga ka uso guok maliet manendo ring guok. Ndirangu. Gwenge ko mag Nyandarua. Obila mano temo none machuok nodhi kode achiel kachiel nyaka e ode. To rade gi opawo beti which guok mabende noyango mana odiochieng' no endo gi remo mabende ne nitie beti niendi. Mano Ndirangu mabende uso guok maliet gwenge mar Nyandarua. Lulu achako kodi. An gima nyalo wacho en niya, kuom mondi ok understand gimomiyo jogi githagogi. Nikech ka ginyalo thagogi mana nikech gichamo ringo mok ong'iyo go to en ring guok. Be ung'e ni jo-China ma chiembgi ma gigeno kabisa. To dong detine gidhero ma giwuotho mana to yamo fwadhogi mana ni fwa. Ndirangu ni nyaka bed ni sufrieche motiyo go lil seriously. Nikech ring'ano to ring'ono to ok orach. Pokta bile lakini jo-China ohero gino ma ka gineno. Gihero gugu marach magi. Tikiwe guogi ni ringa kamae. Ndirangu winjo gik ma jogi oteki ni sufria motiyo go chal nade. Kijiko moloko go ring'o ni chal nade. Nikech ok apar ka gino chanya chando ich. Ko teda maber to mach bendo rome kaka mach rome koni kendo dog rome agulu. Ok nyal thago ng'ato. Ok nyal kelo ich kach. To bonyisa jo piny ni anto gima uso to en mana ring gine ne. To kendo mit mae mosibet kucham mit siwaya. Koro kanuru guoge u maber nikech guoge beche te. Ndirangu bro kalo gi guoge u jo kanyala. Lulu. Wache mamit. Kapo ka dher min daki to adhi achiel kachiel ir kolo instrumental. Kolo. Apenyi len nyanyaka. Penya mi duoko. Guok kosechiek pod en guok yawa. Guok maliet. Hot dog adoga ni. Ng'ato ko uso hot dog ne be nitie makasiriko moro monego wakelne. Ok owinjo bebi. Ng'ato
Ng'at maloso pesa ne kien ni kendo luche binga mak guok. Amo guok piny. Guok kosechiek pod en guok. Karena ngo. Dong guok maliet. Dogore ringo nyama. Nyama means meat. Anto kanyo uchando ng'ano bure. Anto kanyo aside gi ng'ano bwana. Aside kode. Let the man sell his hot dog. Dong jito na dwaro hot dog adier. En kolo kero the hot dog. Adi rimin Jackie. Len. Yes. Ng'ane poko di ume. Ma, ni guru ni. Ni guru. Ma poko di ume. Dangus neji. Guok ni hot dog. Ni boketo gimoro mach moro mapiny ni magire no ni guoge no. Papni. Ni guoge papni. Ni embo kasre badla ya leo. Mba. Ni next kasama nda. Koro ko ala tami to odoke nyake e pakini. E makoro chalo gimoke ne jogwe. Ko jodwe ndira. En diep makida mito. Ko ne pa ni sukisa. Kore gweng ni ten sukisa. Kido mitoka. To kopo nini dalani to welewe ya kata pokitiyo guwe mara. Jaduong na nobiro. Aneno kuchopo. To kapo katieko Gimoro wange aduogo. Oketo buje te maigwen. Giwach wuok ni ot dog. Wach dog yang ot dog. Ma poko bi umi. Guogi jibe ma jiyo ka ngato samoro ngi guok mana loka. Iti ka ote dhi kwate dio ni ot dog ni chapu iche musa gi mach mane. Ma poko no jona ni imbi kasiri ni yale nda ndi yale na nataka supu ya 10 iwalo mano choke modongo mi modongo ni ko chwakore koko dio guoga masama kan guok meno dio no kait molero no to chal maga guma guogo wa moro nyicho no lal e modho dio ni no go mona go ito nego diumi ingene mileni e wang ni min Jackie e wang ni kech guoge moro no lal o alo nego go ala maber chal ni alo tamo ngato ber piny kaki mo nyati monge mago ko ala mato ko ni gola chiel mara pa na kitere kanisa wa ni gola chiel mara par kuom guok me ndego ni kaso kata mi wala tam guogi dio tuete e donje paka ko ludo iji maji diewe gwenji karinda mako ji gweng moni go gwego ogo gweng ni fagro ya men Jackie mane go diu me kada ka kolo sapoti ano kikarado go men Jackie guogi no lal mate guogo mera ni to lal ka guok mi to ago mamerka guogo so sude men Jackie sude magweng e papa ni oro to buodo soja ne wa amone yaw ge to buodo kare ne yueyo ka ndaro ya leo ka mi uso ya leo min Jackie ni amba go sosa su skachi kikiri sup to ko usi kari oseido uza e mana guok kolo support na ngane ngane go dingu no wara Ando min Jackie nya kora muga jong manaka kisewi jono endo ando to begi manyalo wacho wan kaka dano wabede joratiro kadi bede ni uso guok wacha ketie ler ni ana won ta uso guok nitie jok moko machamo guok go picha ne kendo ero kendo ini woni nyalo jiwo yuto mamari kalure koda guok mius to gimoro ni dwa wuondo jopiny ni ini uso hot dog kata mana guok maliet kaki wache gi dholuo nikech hot dog tiloso gi dhiang' do yes to kare ni woni tiyo gi guok in fact ikwalo guok nyawadu midhi ming'adi tichwako ti uso ne ji kiwuondo gini ma hot dog ok en timoro makare nikech namba 1 kata mana jogo medo lonyo weche gi mag thieth ok oyie gi wach niendi ok win kan tie jok moko medo sebet ka dieo en diep mokrumi moko bende gi osebet ka kayo sama ini woni bire tich ka endi min Jackie ka chel koda lulu i kai mo kinyal bet piny kata mana be ok de wach kanya to ngato to timo tijni endi kendo jogo do yuto mar ok en gimoro maber kendo ka ogo pesa ni ok ni wako mas no ritore na serikal ni rito customer yitugo poko diumi ine woni ni ja China ko mo gigi ja China ni jakelo kaka kolono kelo ke kiko kidi te kika ngote go yath to endo kaya kale pafta ha ni ya 10 kuna taka kama utake go pitch guok giso ni maguok mapa min Jackie kidwa dhi nyiewo hot dog ma siling 20 tipana go dong mana maro guok na ni boyo ni soup to ko us bas min Jackie kilulu asai wadhi uru belo namba ngapi kel gino belo namba adek
pile ka pile kendo nyaka chieng' mane ika kapok adonje lo asa umin jaki gi Lulu gimukwongo wachna en ni hera mit Lulu gi min jaki olit to kendo en gi puonj adwa ni wachime gwenge goiko maloka kuma nitiere jawer jangolo maratipo iluongo ni Shakira kaachiel koda jahera ne mane en jahera ne iluongo ni Gerard mabende en jatugo maratipo e tim no endo mar football kata mana adhula magi jok mosebet e keny madhi igni 10 gi wiye in fact igni 12 to Nyasaye nogwedho gi nyithindo 2 nyathi ma wuoyi gi nyathi ma nyako Shakira en ja igni 45 Gerard en ja igni 35 sama wawacho ga ni hera okoyiero ma indi gi wawacho ni hera okoyiero to be kok opogore gi mano magi jok ma kilose wi pesa magi jok ma wanya wacho ni chuny pesa yani pesa odak kuomgi gine pesa Lulu kaachiel koda min jaki akiani ang'o matimore ga mbele ma joma chuo kati kendo dhako ma jaber makoro moro to nyaluongo ni kaka in koro Lulu ni wacho ni ma jawar molor kwa ipolo to pod dichuo to nyaka metni kopogre gi mano to dichuo be nyaka ring oko mar keny bet kungi mabeni magi jok mabende nochako gi kamoro pesa no noko biro mayot to nitie gik mang'eny ma gin giwegi giseyudo ka lure koda tich matek magitimo to samine ne walose niendi magi jok masani koro owere chuth divorce makoro nego bedni gidhi od doho mondo koro gine kaka ginyalo konyo nyithindo gipogo mwandu to kalure gi Shakira nowacho ni bose temo ka en temo maji wacho ga ni keny ok en law yuach ni kuvumilia osevumilia mondo gichopi igni 12 ok en gimoro mayot owe Germany nikech Germany wang'e tara en japap en japap sana ma okonyal lokre te pap ma intiere niendi tuoche ng'enye anjao pap ok en gimoro mayot pap to yot Lulu akeni wacho inyalo wacho ang'o ewi wach niendi wach no to oko wach mamit ahinya nikech ne gin couple ma jaber kata kwaneno gi gin jok moko ma an naero Shakira Gerard be jatugo mang'ula koro ineno ka iwinjo ka giwere to ok en gima mor nyalo miyi mor nikech kiusebeda beda bang' igni 11 kata 12 kaka iwacho no ang'o manyalo miyo kendo koro umuoch muwach niya gik masekawo igni mokalo gi te sani koro koroma koro ka giromi higa mar 12 nyithindo to usenyuolo koro anen wach malit na kabisa nikech oko gima ber ka nyithindo mong'iyo ni mama ma baba dak maonge mama gi baba lakini nyaka wang'e ni antiere gimoro mabe kujo mopogore opogore udak jok mopogore opogore uwe ute mopogore opogore uwa kuon mopogore opogore ng'ani sache moko no obedo bro tap kinde moro ma en noneno wuon gi ka wela mon ting'e ni imbe kichako wilo wuodi bro tima gima chal kamano koro ing'e ni gik maketho ga keny sana en wang' matar to sana en wang' matar mar chuo nikech dhako koponi wang'i bet matar ok ubi bet kanyo kata dweche 2 koro unjo machuo kuseng'e ni magi gik maketho keny yani in temptation ok inyalo wacho ni temptation just pass me by in kama to temptation okala to kam isesoyo fuko yawa en miluma mane to ibro yudo ni wanjo ma montinde wawacho ni koth chwe kila mara koth chwe kamora mora koro kuma intie to koth go yago yate imedo mana dero imedo mana diori to jipenyo to to Lulu ni endo wang'e ni jaode chato ere malich ang'o matime joma chuo bede uru jok mabeyo akwayo u nikech wambe wan gi chuny to wasewacho ni koth chwe kamora mora koro kudwa ni utug kodhni tuge uru koth mabere ok ni koth makalo gi kila kitu mago nyaka ot piny tima gige nigo lakini tim gi respect kendo iwene jaodi kore makiko fweny to koponi idwa ni fweny to nyise san nyar ma anta ol ayudo nyadendi moro matinde toko na e design ma pok na dwara yudo sini arom ni chiemo be meta e sini ani to ikele gindado ine koro bede uru jok malogo kudwa ni gi machalo family ni mondo wabede jok moko jochon nokwere ga ng'ama dichuo meta okel mara 4 okel mara 5 okel mara 6 lakini nikech joka ne nitie winjruok wan tinde wa joma mon waloso peswa
usinilete inena dak bakati yonge gik machal kamano and the others koro unge ni an kimeto data bro nyisi ni hey is not okabed ka ineno dongi man dong mana miero dongo lakini hata joma chun mapoda medo wuoyo ko dunia die urumos gigi ok rum aye yano gichalre lakini ok girum minjaki aneno ka korele adwa ni mondo tieki monamba kel mana korka kora inyasa yo gwang kata gweno be nyasa doge era mano twere kane kasto ngiyo gi musani be tek ma ngene chal ngat ma japap maduong koro we pa wacha ma na ngat mane oko musani maduong yo manya kelego ma ngata obed TZ obed Tanzania obed Zimbabwe South Africa Kenya en gidi man mana riyo ji dware mano te dir manyasai berbo jaber kendo berbo jaber to gimanyiro ero tek at least nyalo nyise ne you are my boy kata onge gimora mora mikonyego koda nitie ang'owa lakini gimamore nitoko neno mipira imagine that is my boy ayo koloye mano kende moro ng'ama nyako bibinja gimada nyiso joma chuo joma chuo moko temo konti anya dok negi konti banyalo golo gi oko kama kanya dok negi en wang maneno nitie wang tato gi neno nitie wang maneno madi ngaro ai okalo inene me ya namba ne kawaida chuo gin kaka mano gin chuech mang'aw to dhako gimomi anya ka duogo ne dhako monego bende rido gini kaka winjo ka Lulo wacho adier nitie mon ma familia to sama idwa ni mondo diso oken ng'ato mondo ng'ato dhi oba ko timre nado sama udu wego biro mokuodhoni mam oka chai lakini omuoma an gi ng'ato lakini adwan ichako nango ng'at mane okiwuoti iki wacho nango ng'at mane ibiro ng'ato iro ka onge wewe mbos an gi ngeno koro da banjo ngene ka yo mibiro gono okodhi dare an gi nyako mona nyuol kode to chaka gi modemand odwano tera kot kodi odwano kori mondo winjane kaka korka wach kot ni to ida wuoe odwano tera kot na gombo ni mondo konya wachni to koteri inyuoloko kodi ngene bieri ne ya ida nyacho ne mama ni nanga adi joma chon ne winjore winjo ka dhako donyo nyane pap wuoro no nyango tinde techecha chono ok en harar marwane nyuka ne bathe pino sagore piny rit birite buche bimbuse ni maber iwacho ni wuoro nyango kitiego ka wuode ne na kocha chone gitiyo ga direct gima ne pandongo tinde meke wa mero makabaka dire gigi nyaka so odhiambo nyaka saa 1 saa 3 tadi ni mite dot to kaka ne agi jeans michaki mede baika ni koki dwenyo rigo lweruoke mang'eny gini don't rock gi sente bigo do tunglu pangala kunglu dot korigo ma ai na dot abro yinyi okidhi ruoru mane ng'anya tepa puonjore la abro dhiro wine ochal gi wuoro koro yudo ka chuo nigi site manyaka ng'ato bed kata gadi ang'wen nitie kama dwani mondo idese kamigo e pas kamete miang'o kama ku ja mipira monge mipira maka mo wuok to nge uniform ingere uniform kaka norwagi kacha kaka nokeri kacha obude gi makaka nobude gi no wacho uniform do na sacho ni bro luoke oyonge minyalo bigo tigene chik mar bol tintie kaka idwaro go nyakibed ng'ama ler koro jali ngeno dich en gi pesa ne embo dich jatich ma samoro timang'owa timo ne ng'ani gi tich mwawene jo tich mondo timne chuwa gik moko waketho dak wawuon ditwo nitie sama jatich nyalo konyo things mathin kabisa to tedo yudo ka jatich odech ni tedo ne dako pok noduogo saa 3 to ditwo nosedonjo osiepna iloko tango chiko genya kata chiko seme kata ko chiko kono ochiko Migori nyaka loki nango okimidi chuo service mowinjore chuno ni ng'an nyaka meti mano ng'ama ko meto motim nade mowinjore to nyima sani asomo kaka ne winjo ka Lulu wacho niya atiyo tija an ang'ama nigi tija daka tionge be ye metuga da ya ajana bi ari yitinde tidhi e kot nanga ka nyithinde ok kanya ka nyithinde te pidhe ikot moko Injaki wacho maber wache maber ahinya keny ka indi gima nyakora moga jongo nego bed ni ng'eyo matut en ni keny ok rit gi pesa de bed ni keny irito gi pesa gi ji adi manigi pesa ok kaendi lakini mondo gidak e keny kata ni girit keny mamargi ok nyalgi ok nyalre namba 2 keny ok rit gi ber
Lulu gi minja kinitie jok mabeyo oko ka. Dako ber sipwak dicho te makoro chuny kada. To mondo gidake keny ni endi. Girite keny. Tek maratari. Namba dek. Kata mu mawacho maber kanyo endo nyakwara Mogajwang. Ng'ama dichuo nyise jaodi hera. Ineno kaka nuchako cha eka konego bed ni dhi mbele. Ok ni kochopo kang' makoro ng'ama miyo ni endo osenyuolo ni nyithindo moko madhi 2 3. Tiluonge ni Lulu. Idwani aluongi nyadidi. Ineno kaka nichako luonge ni chuny kado cha. Buskut. Toto. Eka konego bed ni dhi mbele. Wan joma mine wairoga hera. Bora ni ngiso nyathi ma nyako hera. Bede ni iringi oko mar keny. Mago kochuno as long as ni kiduoge ot. To hera michiwo en hera moro malong'o. To joma mine bende ko mini luoro chuogi. Nitie moko moyie kata mana dhawo gi chuogi mbele nyithindo. Sama in wuon kaka ng'ama miyo inte odi kanyo endo, ti dhawo gi baba watoto ng'ama miyo oluongi ni minot. Odi to nyithindo bende neno. Akini en luor mane bende inuo ni inyalo dwaro kolure koda wach machalo kamano. Mogik ahinya kanyo nyakwara Mogajwang. Mondo ng'ama dichuo ring oko mar keny. En nikech gombo mar del. Thothne lakini tang'ainya sama koro ng'ama miyo wuok oko mar keny. Wan joma mine waheroga. Nyiso ni keny ni endi obo wuore. Ji dhi pogo dako kamano to en weruok. Bas wachopo giko mar belo. Aneno kama mamu kachiel koda Bob bende ng'isa ni yaye minjaki gi Lulu be koro. Minjaki. Lene nyikwara Mogajwang tinde tiyuto. Atindo le. Kumi yudie. Namba be kinya chiwo nikech Uwe namba. Koro. Ano uwo kologi ne mong'egi. Koro winjo. Nago erokamano ahinya ne fans magwa. Ang'e maber kabisa ni sani wang' liech. Sano ooloko te. Gine rito belo. Mombasa moke. Ang'e maber kaka jo Mombasa sano oherowa. Wan gi jo Mombasa group maduong' kabisa. Manyicho nyisa maber kabisa. Sasa modonjo ka. Akala go this would akala gini. Kamono chieng' would akala gini. Jemo gini. Kama gini tie. Magi fans wa madongo. Maka magini tie ken munyo gana gini. Kama gini tie engineer Ziggy gini. Negi wacho ne kogik mande nyaka nyicha gikia to wasaduoge yamo maber kabisa gi belo. Koro giwacho maber kabisa ni kamora mora mamtia mosu okaw wan jo mabeyo bomosu Kisumu moko jo migocho to koro kiwuoe sani koro TV te omoki kidwara manya kama Facebook mara na register ge nyingi chuora bilongo ni Professor Mata mano nyingi jaoda ma ma ukia mano mara kitambulisho kidhi ya YouTube channel ibido mini jaki bas kichaki donje Instagram kanyo antie ka Monday Friday kor kabiro twere ma podi ne waonja wanda to mana wi namba taburu mi next week. Hii namba nitinde okidwa kata mana chiwe yamo koda nini yuto. Hata yoda. Namba maro kome. Lulu. Sama koro watie ko kaka inyalo yudi gi nyikwara Mogajwang manendo wang book. Anaduoko ne nyikwara Mogajwang erokamano ahinya kuom yuoro wa e budho ni. Ng'eni budho ni ok nyabet mamit kuonge. Wawinjo kuma utieno, wawinjo muchu. Ero kamano ahinya kendo adwa gone erokamano jabatha makende royo charo en ang'eni en kanyo sako kobako an kudwara to unyalo yuda e Facebook iluonga ni Lulu Wilson, Instagram kod Twitter Lulu Wilson 254. Ero kamano ahinya kendo Friday kae to Jamsongo. Bas mana kaka iwinjo nendo nyakwara Mogajwang iwacho gani gima nigi chakruok mare nyaka bede gi giko mare watieko kidieny no endo mokwongo mano mar belo lakini pod aparo ni pod wantie gi Lulu e kidieny mar ariyo mano endo mar kuma koro wadwa twak achiel koda nyikwara Mogajwang endo odiochieng' mar wuok tich omiero kama nyako mkete kidieny mokwongo mano mar belo ageno ni pod wan kodi nyaka kidieny mar ariyo kuma wadwa twake gi nyikwara Mogajwang e wi yiero adwa teri achiel kachiel ir local instrumentals kolo lerne nyikwara Mogajwang gima bende wadwa lose wiye kawuono ni endi awuoro gi kuotho kata kamano nyikwara Mogajwang mano e belo pod wantie wadwa dhi e yweyo matin lakini kapok wadhi e yweyo wantie gi duond yawuoto na gi kawuono ka chuny wach ma kawuono en nyayo kwee e kinde yiero koko ng'eny sana e kinde yiero to kawuono wadwa ng'eyo ane ni ang'o makelo ga koko ni to ere kaka wanyalo tieko koko e kinde yiero kik idhi mabor kwadwogo
Nyocha bayo gwenge mag Lucky Sama matwak gi yawotona gi mantie kanyo maginyisa kaka giparo ewi wach ma wachonu kanyo no endo. Kik idhi mabor, kwa duogo wadonje twak. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Thieth gi healthcare osebedo chandruok maduong' malich ne jo Homa Bay County. Mine tho ka nyuol. Mine wuotho mabor kadhi manyo thieth. Nderni be richo mochomo osiptende. Mine wa manyuol kata obedi ni gibede e chula mfangano kata obed remba kata obed ringiti kata kiwa. Nyaka gibed gi ambulance manyalo kelogi e mainland e saa asaya. Omiyo wasingo ni bang' ndalo 100. Thieth wadhi kete maino wate mondo bed maber mondo jowa kik tho gi tuoche manono. Wadhi kao pige ma chokore matindo goero mondo mi waketgi kanyakla mondo mi oganda wa oyud pige, ostende oyud pige, jo piny oyud pige, sikunde bende oyud pige. Wasingo nikech genowa en dongruok. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ani luongo ni Fredo Uma, ma iluongo ni Lucky Sama base. To jo siasa sani waneno ko antie higa mar siasa, to wanyalo kwayo mondo gigoye siasa moro mar kwe. Owetiyo go jende marach mar miyo gi pesa matin mondo gidhi kel koko. Nikech siasa mar kwe no mane siasa maber, siasa mar dongruok, kwa ng'iyo feature marwa gi mag nyithindwa. Wako mondo jo siasa go siasa mar kwe. Ng'at moro amoro yiene go siasa lakini mar kwe nero. Ombulen mari yeni ko kama midwaro. Yeah. Kamano nyikwa Ramogi. An iluonga ni Joja Kala. An wuod Game Kathomo. Kodo korka weche mag siasa mokwongo jonyuol nyaka ket nyithindgi e lwet Nyasaye e kinde ma gidongo mondo gibed nyithindo mabeyo kendo moluoro Nyasaye. Ka watimo mano to nyithindwa dhi bedo nyithindo mabeyo mondo wageng' yore mitiyogo gi nyithindo e kelo tulo e kinde mag siasa. To ngima en mar ng'ato owuon. Kijana ma itiyogo mondo oketh mwandu ng'ato kata oketh gik ng'ato, ka omake to en bibo make, ok bi maka machielo. Omiyo ng'ato ka ng'ato ema ng'iyo ngimane owuon. Kijende obed motang' mondo kik ti kodgi e diere mag siasa, girit ngimagi mondo gibed gi famili mana kaka wuongi kata min-gi obedo gi famili momiyo betie. Nono to ginyalo wito ngimagi kendo kar ginyalo lal. Erokamano. An iluonga ni Zefania Kobali. Ajala kisama ka dak la kisama ka, lakini tuwe no Homa Bay. Ana dama wuogi vijende. Akwayo vijende. We uru yie mondo josiasa oti kodu marach. Ni mi siling 100, imi siling 50, inyiew ni kongo,
idhi gori gi jomoko nono ma hinyruok ne yud kayiem to kata ka yepo hinyruok tinyalo maki. To josiasa mineno tiyo kodigo gin gimanyo tich, nyithindegi giweyo yueyo mayom, iti tiyo kodi marach. Koro akwayo vijende, yie uru mondo mi ubed jok ma okohero lweny, okohero pesa matindo miwuondu godo gi josiasa gi. Siasa biro to rumo, kik ihinyri ne ng'ato. Ni koro next year ka koro ji koro enjoy siasa telo maber to in koro ionge, ihinyori, iwito tiendi, in e jela ne siling 10, siling 50 kata siling 100 manomiyi. Nyinga en Franklin Oreng, awuok Waondo, Homa Bay. Sani tadak Lakisama. Ma kinde mar siasa ma jotelo omoke koni gi koni ka gigo siasa. To kik wabed uru ni vijende itiyogo ni mi pesa moro matin mondo iket mkutano mar ng'ato. Ok ober, nikech sa koromo tibro maki, inya tho, inya tur. Ok ober kata matin. Koro vijende wabedu wabeda mos waore, siasa biro to rumo. Kinyo pod wan osiepe, kik jasiasa moro amora ti kodwa. To kochuno nyaka oti kodwa, to kaw anyuola mare kata kaw nyithinde mondo tigo. Okay, an Thomas Ngala. An jadak Malakisama, kendo an jago ombulu Malakisama ka. To an wuodo Mabei. Wach mar koko matimore e kinde siasa makoro watemo ng'iyo kane en wach malich ahinya, kendo ohinyowa ahinya kaka koro jodongo ka wan kama. Keke nyithindewa ema bedo kod chandruok ma itiyogo kendo ing'iyo koni kod kocha. Wach maduong' ni siasa en e chakruok mar dongruok, siasa en e chuny dongruok, siasa ema miyowa kinde mabiro kiny. To wan kaka jowa ma josiasa mabende ma jodongo mang'eny e siasa, jodongo gi osebedo katiyo kod nyithindewa e yore ma ok odhi kare, ma kaber to onego wakwergi kabisa e thuolo machalo kama, mondo mi jasiasa moro amora ma jaduong' bed ng'atno ma bende ong'eyo ni en bende janyuol. Kik gibed josiasa matiyo nwa gi nyithindo e yore maricho. Adiera konchiel sirkal bende nyalo bedo blamed nikech sirkal ok ochiwo chenro makare kaka nyithindewa gi bende nyalo nongo kaka konyre. To wach maduong' nikech dongruok ni kuom siasa, onego bed jasiasa bende ong'eyo ni siasa mogoyono e kama dongruok nitie. Onego bed jatelo motelo e weche mag chiwo chenro makare ne jogo matindo, kaka dikiny gibed ji bende madrit kata nyithinde kata nyikwaye en jasiasa ma sechego. Ka jogo bedo ji makare ka kiny ginyalo kawo kare josiasa matiere sechego, mondo mi bende chieng'no bende gin bende giritie nyithinde josiasa go kata nyikwa josiasa go. Ka ok kamano nikech sa awacho ne sirkal ni mondo ng'is polis mondo ti kare. Ka jasiasa moro tiyo marach, make mondo kete e mbele court. Eru kamano. Ani iluonga ni Moses Olwanda, an wuod game Siaya County. Gima anyalo wacho moloyo en ni thoth rowere itiyo godo marach gi josiasa e kelo tulo. To maendi biro nikech thothgi onge yore mag konyruok kaka tije. Thothgi gin jok moko mohero gik madhi piyo piyo, gik miyudho. To ging'e ni siasa kaendi kae minyalo yudhe gik moko machalo mwandu mapiyo piyo. Koro josiasa inyalo tiyo kodgi. To bende vijende mitiyo gi ok ginyal wacho ni gin mag ng'ane kata ng'ane. Gin gidhi ne ng'ama ofukone chwe. Koro ng'ama ogolo gimo maber giyie tiyo ne e yo makare mar mondo giketh gang'o, giketh godo siasa. To maendi jowa jowa mar onagi ni eminyalo tigo kabisa ndi. To sami tiyo kodgi to wan kaka onagi wan ema nyingwa dhi marach. Koro ojende ma onagi kata yudhe monagi wadhi uru mos, kech ber mbiro mbele kaendi. To kik ti kodwa mondo waketh gima duong'. Mane wach manyalo wacho. Kwan atamalo mag onagi dhi marach, kendo giwere ni gin joma jendeke.
Mano gima nyalo kwane wadhi mos wadimbre uru ngima en mari ngima ok en mar jasiasa ngima ok en mar ng'amuchulindo ngima en mari to sami tiyo kode marach to in iwuon iketho ngimani nyaka chieng'. An iluonga ni Ben Alaro wuod Ramogi ma Migori Suna East. Gima nya wacho ni mondo kwe obede diere election ni kamoro amora obed vijana joma dongo leaders wa be ema aya vijendege. Sirikal be police uti nikech police sebe leaders gitiyo godo miyo pesa kose miyo to giwe vijende mayo ji. Leaders wa be nyaka be di blame nikech gimbe gitiyo kod gine ma gitiyo kod police kaga gimiyo police miyo ge cover ma kijende gi mayo ji. To koro gibe nyaka giwe tiyo kod police. Police monego miji security tinwango ko gimiji security. Koro magi gima nya wacho gini nyaka government protect sagi magi ng'iyo godo ni ging'iyo gigeng'o godo timbe anjao mek mecho ma vijende mayo godo ji to police neno mane gima dawachi ni police be nyaka ti kai. An iluongo ni Odach Osuji ajadak Malaki Sama. Koro kinde mar siasa kama tulo ero wuok kendo jo siasa tiyo gi vijende maricho to gimomiyo itiyo gi vijende onge tich. Koro wakwa jotendwa ni ka inyalo yudi yo minyalo konygo vijende ma ok chul vijende ni imi siling moro 50 siling 100 eka iwuok ni idhi ketho ne ng'ato kima ne ogoye siasa ne to iori gi jasiasa machielo oningo watamre. To ere yo mar tamruok? Yo mar tamruok en ni kimanyo ni vijende gimoro ma ginyalo timo manyalo keto gi busy at least in a day. Kijana ok tu wuotho nikech sasa ma ng'ato wuotho en idle onge gimotimo pache te nitie ni ka yudo siling moro 100 kacha adhi atugo go wiya itiyo koda adhi ago ng'ane to mano ok konyo. An iluonga na Yugumbara adak Malaki ka Town Mabei County West Karachuonyo. An weche ariyo kende ndalo siasa kata nomination mane dhi nyime ne wan gi tich matek nikech iwuotho to onge kwe. Jo siasa goringo manyo kura vijende ma support gi mabe gimiyo gik moko bende ringo lao opponent ne ok en tich mayot ahinya. An gima nyalo kwayo civil society kapok wachopo kuom jo siasa kodiongi gachiel to wadhi e siasa to onego gior civic education mondo puonj gi vijende gi puonja ka joma dongo nikech ok en vijende kende mwanyalo blame. Nitie kata joma 40 plus yero ka gibehave kaka vijende. Koro onego kel civic education mondo puonj ji umuhimu mar dak gi kwe kama jodake. Ma nyalo contribute ahinya kata be ni moko tamowa lakini 30% wanyalo yudo. Civic education onego puonji kato kanisni bonego play their role. Gibe gilando kwe. Gigi duto kwa timo to wabiro reduce weche mang'eny ma wan go e kuondegi. Nyinga en Vincent Modi an ajala Kisama kae. Gima ne wanyalo kwayo sirikal ne ginyalo beef up security nikech ywaruok to nitiere. Siasa dwaro telo. Nyithindo nyalo kelo koko gik machalo kamago. Koro mane kwayo maro manano mane wanyalo wacho sana. Mana kamano nyiko Ramogi Ajuang mano iduon yawuoto nagi mantie gwenge mag Laki Sama kocha ka giwuoye e chuny wach ma go kawuono ma en nyayo kwe e kinde yiero kata kinde siasa. In be gi pachi moro mi gombo ni yornwa kaendi donje ote machuok namba 23600 nitie Facebook page mar Makndalo Ramogi TV.
kanyo endo be waketo twak kanyo nyalo donjo miwenwa kata pachi kanyo wabro somo e yamo kaendi. Wan gi wendo e studio kapok adhi ir wendo puoch gi pak ne japicha na manuongo ni Basil Obange gi director mara Nginja the Entertainer. Wan gi wendo e studio kae mwadwa twak go ewi wach makawuono no to momiyo achiel kachiel nyaka Irlin Ramogi Nyakach. Local instrumentals zerokomne nyakuom winjo duondi ya wot onagi en twak moro maber ahinya kumiyudo ka ya wot onagi golo pachgi maonge akweda mora mora kata mana chune mora mora. Kok kamano to nyakoro Mugajwang wamedo mana rwaki e kidieny mar ariyo manendo mar mbak ndalo ka bende twak makauno niendi udaro rangane machuok kaka nyikoro Mugajwang ere yore gieke bende wanyalo nyayo godo kwe kinde goeko mag luto ombulu. Kokwadhi kamano endo wantie nyaka koda wendo wa studio kaendi ka bende poka kelo ni wendo wasome thoth ote mabende or koda nyikora Mugajwang e witwak makawuono niendi. Aneno kaendi Carlos Santiago otoni tulo mapile kapile osemiyo wadok chien e yor dongruok kaka oganda Luo omiyo nyaka waywae wiwa mondo wayud dongruok. Wasewito chuech Nyasaye mathoth e yor siasa mag akwede omiyo nyaka wakwer jotendwa owek tiyo kodwa e yono endo marach. Amor gi twak nyarga wakil Aduma manendo uon owuor. Mogi kaneno kaendi iluongo ni Philip Chiana manendo janyamwari. Otoni ka umos Nyakach otoni jowa nyaka ng'eni ombulu osiko. Ka ok jal ma ihero oyudo loch to pod thuolo moro nitiere. Wanyum ombulu wadog e tijewa mapile ka bende warito mana duoko no endo mar ombulu. Mana kaka thoth nyikora Mugajwang osewacho no endo nyakora Mugajwang adwa tiri achiel kachiel ir wendo wa odiochieng' makawuono niendi iluongo ni Duncan iluongo kanyo endo ni Duncan Munda mabende dwa twak kodwa achiel kachiel ewi kaka onego bedi wan wawegi wanyayo kwe kinde gieki mar luto ombulu. Obogi sowa mana machuok kaka ng'ano mabende dhi bet achiel kuom jogo mabende dhi luto ombulu mamare en wuon odhi nyisowa ni gin ang'o monego bedni waluwo. Machiegni nya Duncan. Erokamano jo Ramogi studio kuom odiochieng' makawuono rwake e studio maru ka. Ago erokamano maduong' ahinya. Mokwongo kapok adhi mabor abiro fulo nyinga iluongo Duncan Munda Auxerre County kamoro ne Usenge Nairobi ka dak Kibira Kibira kanyo an kaka achiel kuom joma puonjo oganda e weche mag ratiro sana jok manyimine nitie gender gik moko ailago. Mar ariyo ane e Peace Committee Kibra Sub County kaka volunteer kanyo. Watemo ng'iyo ni to kwe nyalo bedo nade alwora mwadakie nikech kweno kende ema nyalo miyo wabed kod maendeleo mabiro mbele kono. Kadhi mbele to e wach arita makwe ma Kenya ka arita kwe mokwongo kwe chakre kod an kod in kama kwe onge gima ber manyalo betie to kwe o affect jo Kenya te koro responsibility mar sirikal goganda ma Kenya ni nyaka girit kwe kwenda mora ma gintie alwora mondo wabed kod gik mabeyo mwaparo timo kaka wanjo Kenya. Kadhi mbele nitie program miluongo ni community based policing program. Program ni jo Kenya osebedo ka betie kendo osebedo ka involve police gi raia. Seche ma gintie kanyo no ka gitiyo maber gitiyo kaka oganda chiel nyalo miyo gi identify ni to rach mar arita kweni ang'o makele to ka gisenwang'e to ere gima ginyalo timo mondo ging'e ni arita kwe bedoe sana alwora mwadakie. 2017 abong'adi mana machuok kidogo tu Duncan en wach maber ahinya bende iwacho Lulu mana ka bende watu wake twak makawuono niendi mabende waloso machuok ewi kwe kaka onowegi wanyalo manyo kwe mamarwa kaka nyikora Mugajwang sama koro wachomo yo madhi korka luto ombulu koniendi akiani kuma intiere no endo nyikora Mugajwang wacho nang'o kapok ichwalo penjo mora mora ne Duncan. Lakini gima be anyalo medo wacho man kwe e ber budho kata kuma wantie ni wabudha maber nikech kwe koro daher mar somo gik ma jopiny wacho kuom kwe nikech ang'e ni jopiny bohero kwe
Carlos Santiago wacho ka ni tulo mapile ka pile osemiyo wadok chien e yor dongruok kaka oganda Luo, omiyo nyaka wayua wiwa mondo wayud dongruok. Wasewito chwech Nyasaye mathoth e yor siasa mag akwede, omiyo nyaka wakwer jotendwa owek tiyo kodwa marach. Amor gi twak nyargi wakili Aduma wuon owuor mana ng'eni mos mari. Min Zonia wacho ni Lin Nyakach ariyo maber mana in. Wanyalo nyayo kwee ka wagoyo siasa mar kwee gi hera ma ok ji obare weche kod ayany gi ukabila. Mago ote ma jowinjo wariyo go temo wacho. Gimbe gitema jiwowa mondo warit kwee. Onge ng'ama ohero kuma ji thoe, ji wite ngima gi, nyithindo hinyre, onge ng'ama ohero Lin nyathiwa. Koro Duncan, inyalo nyisowa kaka ing'eni untie gi policies muketo piny manyalo gine matayo u kuom arita kwen dong. Wacho ni ka gima chal kama otimore. Ing'eni gigi an kaka neno gigi gin ga gik ma gimuocha ineno. Koro ere kaka ung'eni ng'acha opango gima opango muocho mach kuma chal kama. Mokwongo kapok adhi mbele nyaka wang'e kuma arita kwe wuokie. Rach mar arita kwe wuokie. Mokwongo nyaka wa acknowledge ni kwe nyalo betie kata kwe nyalo bet ni onge. Nikech samo waseng'eyo kata waseketo ni kwe nitie, wanyalo wacho wachne to kwe ni ang'o machake kata ang'o makelo kwe. Namba 2, nyaka wa assess the root cause kata chakruok mare e kabisa. Nikech ing'eni sama ibedo open kiwuoyo oganda ka kuwuoyo kodu kama, seche moko ng'ato biro ng'eyo gimiparo. Lakini kiling to seche moko in gi gimoro machando pachi to kiwache oganda kata okiwache gi ng'ato machielo miparo ni close kodi to seche moko ok nyal bedo yo maka. Koro nyaka wabed namba 3, nyaka mokwongo mar ariyo be nyaka wabedo open mondo wa share pachwa gi jok moko machielo. Kwe kama kwe nitie, asewacho mokwongo kama kwe nitie dongruok nyaka bede. King'eyo kata mana Kenya kae, king'eyo kata ineno ka investors biro, gima gikwongo ging'iyo en tarita mar kwe biro chalo nade. Sama gibiro gi mwandu gi e pachoka nyaka ging'i tarita mar kwe biro chalo nade. Nikech ka tarita mar kwe onge to wanyalo dak state of anarchy ma an ka chiyo godi kinyi Lin to aparo ni sim nil chande sim chaber kabisa adhi kwale. Sama adhi kwale no ing'eni gimibiro tim na onge nikech chike moket marito weche bigo onge. Koro gino semiyowa sana kwa dhi election masani. Pile wang'eyo ga ni election bedo ga maber kabisa. In fact kapok wadhi kodong some days to wadhi election to piny ber kabisa. Kendo dhano nyiero, dhano go mbaka, joma chama muna. Lakini tok goyo ombulu e diere kanyo kilando ombulu to koro makaro weche tulo wuokie. Iwinjo? Gima tukelo tulo en seche moko maybe IBC kaka commissioner seche moko okoketo procedure mabeyo manyalo miyo ka gikelo result ne jopiny to bedo makare. Mane miyo tulo wuok. Namba 2, yudo ka seche moko ji okanore. Nyochi chwa nyaka moro koro bende riti. Sama sudo sewuok to koro ng'ato biro kawo advantage. Ni ng'ano linja na ochwa nyaka moro. Koro mae koro time man wang'e manyalo goe mano ok ber. Kadi bed ni wacho gino chon nan gi Lin gi wach moro machielo momaka kode to di wuoyo chon to donano ka koloso wacho lakini koro rite idhi kete kama okonego benobe obetie. Mana kabeda ng'adi mana matin tu Duncan, adwa ni lose machuok e wi jotendwa gieki. Dibede ni gin e jogo mabende chwalo mach. Mar mono mitulo ni endi obedie to iparo ni kaka jalut ombulu. En okang' mani monego bedi jotendwa gieki kao mar mondo mi kwe omed bedo sama koro wachiko yorno endo mar lut ombulu. Nikech yudo ni mondo jochak yware mostly gin weche mapek mabendi wacho koda jotendwa gieki. Inene nang'o? Yes, kadhi mbele. Ing'eni IBC sama kaka koro sichege gipuodho joma dhi chung'. Nitie gimiluongo ni code of conduct.
mabro mi gimonego bed ni timeni kaka ngamo chung kaka candidate onego bed ni ing'iyo yorego mondo mi samitimo campaign mari tibedo stick to code of conduct ma IBC mi chande to pile pile waneno kasi moko ing'eni ji onyuol mopogre background ma ji opogre seche moko ng'ato kaka wuoyo kaka bro kawo gima wacho no seche moko bro pogre seche moko ntie josiasa moko ma kagigo campaign to nyaka giketie speech moro kanyo ma baby bro iwango ing'ato to mane sana sana ma trigger wach moro ma kwee bedo ni onge chande josiasa ka campaign onego beni campaign gi kwee gi muolo kod hera nikech hera no kende emidwaro kuma uganda nitie laki Dan we ang'adie mana matin ke chan dipenjo moro kaluwore gi gimi wacho no ka koro dongini wacho sa campaign ing'eni thoth tulo gi giwuok tok ka ombulu osego thoth gi wuok ga kamano sana sana miyudo ka jopiny balore kendo gobila weri gi jopiny gobila miyudo ko bila beti moti gi risasi malai miyud ka ji owito ngimagi to bila gi beno or ka mondo odhi orit mana kwe nikech inyalo yudo kata ni jatelo moro olalamika ni omaye dong koro joge ne be lalamika kode kae koro ka gidhi go uwi kamoro gidhi go uwi mondo jopiny owinjgi to iyudo ni ichielo gi mach koro gik machal kamae nikech makate jok mowinjo rit kwe to gine ma gichako tulo kaso joka ing'eni ng'ato kisenego nyathine dong embe odhi biro ka gi ich wang' moro koro ich wang' yudo ich wang' koro gima natemo penjo kata e organizations matindo tindo mag ma bentie oriwo nyaka dong ni wacho nutiyo nyagi obila to bila go ini neno ka giwacho ni gin gi procedures mage mondo gilu mondo gimbe gibed gi conflict gi jopiny sama jopiny be yuago haki gi koro gima timore kamano e community ma wantie mo kata malworo ma Kenya ka wan gi jomi luongo ni opinion leaders wan gi religious leaders wan gi administration motingo chief sub chief and whatever wan kod civic education jikaka wan kama koro sama bet piny gi ngeni police nigi skills moloyo raia koro sama sebedo mo se identify ni wan kaka maybe kaka wajon kibira wadwani mondo peace obede kibira to stakeholders gite in fact watiyo nyaka gi civil societies riwruok ma kedo n'oganda jogite iluonge board to wabedo gi wabedo gi chenro makare makwa chako kata peace corps no to kata for example kwa chako enwara time kibira ten gima waselande prior to walande kata mne chief barazas kata mane kanisi nini chieng makama wadwani mondo bed gi activity moro kata awareness creation capacity building koro gik moko ailago waketo chon to joka bede biro procedure mamargi waketo wadwani mondo tim gini ing'eni involve jopiny kech religious leaders gin jok miwinjo opinion leaders nyaka political leaders gote gin jok miwinjo koro jogi te nyaka involve gi gino mondo mi chenro wuok makare to gima miyo gimano seche moko yudo ka dhano gore gi police yudo ni ka ne onge yo moro maber moket kanyo ma jogo nyalo tiyogo manyalo tiyogo kanyakla maginyalo winjore go iparo Dan kan wateri achiel kachiel ir Colloquial Instrumentals mana ka bende intie gi penjo ma bende dihero chwalo ne Dan kan Kolo aero kamano Lin Ramogi Nyanyakach iwacho ni kwe e ber budho to kwe no ka onge to onge gima longo manyalo timore nyaka Ramogi jwang'in be oyieni golo pachi kaendi momiyo keto ni namba mar sim e screen kanyo nyalo golo pachi kanyo nyalo gonwa sim kata oro ote machuok e namba 23600 wadwa dhi e yweyo matin kwa duogo wadhi mbele gi twak gi wendwa makawuono. Le kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic
mana e ngoma wake. Pile pile, kik bai kata matin. Kaunti wa Homa Bay nigi lo mamiyo, lwasi makare, gi jopiny maroteke. Karachuonyo puro pamba, kabondo golo rabuon. Rangwe golo mananas mamit mogik e Kenya mangima. Waket mwandu e lwetgi mondo gibedi ni ginyalo yudo chiemo. Gima oseonge en chenro makare mwanyalo konyogo jopur, jopith gi jolupo. Arita mar jolupo wadhi keto mbele. Chenro mar chiero factory mar rech. Kaachiel gi yore lupo manyasani gin gik mwabro keto mbele. Tarik 9 dwe mar 8 ikaw kuchi mondo imiwa an Gladys Wanga kaka governor. Gi Joseph Oyugi Magwanga. Wasingo nikech genowa en dongruok. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Riwruok Azimio la Umoja wa Kenya kawuono landa yanga manifesto margi motelo ne yiero maduong'. Kuna mchucho na kuna watu ambao hawataki kuona wengine wakiwa kwa ballot. Jalar kom jatend piny Kenya Jimmy Wanjigi olorne oko mar laro kom jatend piny. We want to mount a campaign like has never been seen before, but we want to mount a peaceful campaign. Jalar kom gavana ma Homa Bay Gladys Wanga opuodhi gi IEBC kai kaunti ma Siaya James Orengo bende opuodhi. Machigni nyakwara Mogejwang kendo embak ndalo tielo ero mar ariyo kendo mogik wan gi twak gi wendo wa kawuono e studio kaendi ka chuny wach en nyayo kwe e kinde yiero. Adwa somo ote matin kae kapok adhi ir wendowa. An gi min Zonia wacho ni wan emonego wakel kwe e kinde wa nikech wan emo wakelo koko gi weche mibayo kod ayany gi ngero migoyo. An begi Atieno Elizabeth Odhiambo wacho ni entie Mombasa kocha. Gima wanyalo timo en lemo ne pinywa ma Kenya gi arita makare gi hera. Ote moro moa kuom Amos mar Sinderma wacho ni wan kaka jopiny kata jogo ombulu wan monego waritre kendwa kendo wane ni waherre ka wang'eyo ni joma wagoyo ni ombulu kik pogwa mondo wagore kata kik wakel tulo. An be gi janeno wa line mar sim odwa chwalo penjo kata pache e mbak ndalo kawuono. Ramogi TV hello. Ramogi TV hello. Hello. Machiegni mbak ndalo. Yeah, ma Joseph ka Migori. Machiegni ahinya. An gima neno e kar kwe kanyo. Ni aneno ni jo media kaka Ramogi. Unego unemu bede golo puonje ne vijende modonje sekta mar apiko. Mondo gibedi joma ok dhi matek nikech sekta no ema sani kelo shida ahinya e weche mag poko. Kata king'iyo weche mag siasa gi. Gine magiringo ahinya bang' jo siasa. Koro unyalo puonjogi mondo giwe timbego. To aparo ni koko ok nyal bede Kenya ka. Erokamano. Sekta no osetamo sirikal en sekta kamano. Erokamano. Erokamano.
Nyakwar Ramogi Juang in be oyie ni chwalo ote kata penjo mari moro ma in go e wi chuny wach ma wan go kawuono. An gi penjo kuom wendo wa Duncan Munda. Awinjo kiwacho ni tulo chako ga mana bank koseland gine duoko mar ombulu. To aneno ga kamoko be chako ga ndalo campaign kaya. Kiani inyalo wacho nango kanyo? Kolo ndalo campaign ka sana kaka nye wadhi e nominations ka. Nyudo ka nitie joma ne ywak aspirants mane ywak mang'eny kabisa. Oluok ji. Mano ne tek no pongo piny, no pongo kama ne Kenya ka kabisa. Nikech seche moko jasiasa tiyo gi pesa ne, seche moko uso e dala kocha, seche moko uso dhoge. Ken shua nigi cha odhinwa? Odhinwango. Lakini koro kochopo ndalo nomination dinwango ka gik moko bira taro. Samose bedo kamano nyako kaw atwa machielo. Kech kong'iyo kako se spend. Giriso se mose tiyogo. Jo piny be nitie en be ng'eni nyaka jasiasa no be ng'eni en gi wafuasi mamage. Mabe nyalo kete ni kadipo ni motimre kama to manyo machielo. Iwinjo. Koro mano kosetimore tindo ka for example ido ka jasiasa no chungi kata gi independent. Ka joka ni bang'e. Samo chungi independent to sama jasiasa moro chako chungi party machielo koro ineno kaka rakruok koro chako betie ka. Jokoni okinjire gi jokocha. Sama dhano wadi campaign kata kadipo ni iwuotha e alwora makanyo no ni nene kiwuotha ni shughuli mamagi. To weche mag machielo. In fact wach pesa miwacho no. Aneno ka nitiere jawinjo wachiel moro kae mowacho iluonge ni Edwin Aloma. Owacho ni anawacho ni pesa ema kelo koko e kind oganda gi kongo ne jo youth koa kuom jotendwa. Koro akia ni wach pesa ni inyalo time nade nikech ing'eni campaign to en mar pesa. Ji wacho ni wadhi wacham ng'ane. Nitiere jok machamo ng'ane gi jok ma kochul niya kaw pesa ni de go ng'ane. Akiani dikel tulo kuma chal kama di ruch buch gi chao kwa dwar. Koro akiani be uwinjoru gi jotende mondo nyisgi ni pesa kidwa miyo youth. Ok imiya moro mamore chat ok ni imiye ni. Yeah, ing'eni kor ka pesa kanyo nitie yore ariyo. Nitie pesa moro ng'ato mi willingly. Ng'ane kaw pesa ni. Lakini nitie pesa moro ma ng'ato luongo we na group to nyise ni bwana adwa ni kaw pesa ni dhi tim 1 2 3. Ing'eni mana pesa ma en gi condition mamage. To mago timore. Kokitimo kamano to seche moko be kendi bochako imanyi kendo bang'e. Moko onego bedo kamano. Koro kar ka pesa ka in fact en notion mano chakre chon kendo dhi mbele. En ani gima wanyalo timo nyaka wabed gi puonjruok ma ing'eni gik moko aila gidwaro puonjruok ma chakre chon en a continuous process nikech ok wanyal tieke sani aken wabiro tieke nade. But wala malamo Nyasaye ni chieng' moro wachopi okang' moro anyishe ne kana ng'iyoga kata mana kaka ne US ne the elections kasha. Though tulo nyaka bede lakini ok en nyaka ka African countries gi. Tulo nyaka bede matin but ok en nyama maro. Man number 2 ido kocha akang'e ni gimiyo ga ji handouts kucha. Mane mo kang'e but makaro kan kaka Kenya ka to do bede mateka enya kabisa. Tiyo to mana ni en kata siling 50 more ma ji laro. Samoro dhano laro siling gol siling 200 to dhano chigni dhano 50. Koro siling 200 to dhano 50 bodo pesa di. Dan kadwa ni iteme lieko machuok ewi dhok Nyakwar Ramogi Juang. Ka bende adwoki chien matin manendo tuo 7 manendo ombulu matuo 7. Mani yudo ni jogo mabende neleme kanisa goyo kuma Eldoret no wang kalure koda kaka ne siasa odhi kata mana ombulu kaka no dhi kanyo endo. Gibedo ni dhok mopogore in jaluo moro cha en abandu machielo bende en ja kor Karabuon kata Tande ema kelo gatulo. To ere kaka onyalo dwoko chien maendi? Nikech ido ni ng'ato go ombulu kalure gi jadhodgi. Moro be go ombulu kose ni mado ng'atwa ma imadhi go ne ombulu. Dan kan kinyalo ya 27 okanyalo wenya nikech 27 nono ngapoda ne school. Koro most no neno gabne gigi TV. In fact ne wakawo gati kochopo gimoro saa achiel to ne wago kodhi no TV. Koro 27 though nwasomo gi gazette nwawinjo gi kiwacho gi ni kanisa makama owang'e jo siasa, owang'e oganda mar area no. To ing'eni 27 nen piem maduong' kabisa. Kendo nen piem mare between PNU gi ODM. Yes. To kata joma noneno gima notimore ok anyalo wacho nikech gima notimore nosetimore.
ingeni nitie gik moko makosetimore to koro iloko ne ng'eyi idhi mbele nikech kiduogo chien to pod chal ka gima koro iparo njogo gima notimore no nyalo kendo trigger gima chielo mokonego bed ni betie. 207 kaka notimore no ya ombulu ne IBC kaka by then and pod iluongo ne Electoral Commission of Kenya. Lando results magi presidential ne ok gin e yo makare iwinjo. Koro mano nomiyo nikech dhano ne nigi hope. Dhano ne nigi hope ni ODM no yombo. Tadier ka ne ng'iyo kata mana number of MPs mano ODM onwango by then to ni nwango ka no yombo no yingo MPs mag PNU. Koro mano obviously mano ne nyisi ni party mar ODM no yombo to nikech ne gionge gi nyalo moro kata by then ne chuna ni koro gino nyaka ne timre kaka no sepange yeah. Ema podabu adwa ni lena mana machuok kabisa maler kabisa sama koro wachiegni chimo lutombulu kanyo endo yudoga ni siasa mar dhoudi ng'eny maratari sani to watimo hala kanyakla kendo iniwon lulu nyalo timo hala gi jal moro mabende en jarabuon kendo winjru maber in fact uno siepe lakini kochopo korka lutombulu koni endi results rowuok to koro jal machielo oduogo kaka opogre gi kaka wananchi ne geno tido ni tula wuok dan kan letwa kako nego bedni wanowegi wadak nikech korka lutombulu to in kende midhi bet kanyo ine minge ngami dhi yiero kapo kadhi mbele uama kesime mabende ogo koda fan moro kaendi. Ramogi TV, hello. Yes, habari ya leo. Nzuri sana, nazungumza na nani? Unazungumza na Moses Umaimbo. Karibu sana. Asante hata wewe. Aha, asante sana. Unatuona kutoka maeneo gani? Nakupigia kutoka maeneo ya Nyanza, sehemu moja yenye wanaita Usigu ama Udongo. Aha, nashukuru. Sasa? Naam. Hiyo ni yenye mlikuwa mnaendelea nayo mbele. Sasa unajua ni nini sana inaletanga shida kama hizo? Nieleze, niambie. Unajua kweli? Kitu yenye inaletanga shida kama hiyo za watu sijui nini shida wakati ya siasa. Naam. Na kuanga shida za assistant chief na chief. Maana mimi hata nilipo hapa hata nikikuelezea ukweli ama uongo wewe uwezi ukajua. Sisi wenye tuko huko ndio tunajua hizo vitu zinafanyika. Naam. Aya, huyo jamaa mwenye ako studio. Yes. Hata nadhani amenichapa kwa shule moja wanaita Kariboko. Tukimuuliza nadhani anaweza akajua. Asante sana. Dankan, mamu watuna mosi. Ito kamano. Koro lenole ramachuo. Kere kaka wanyalo duoko chien tula mabende simo kigelo kalure koda dhoudi. Mano endo siasa mar dhoudi nikech sama koro wachimo yo mar gombulu to wano siepe kendo hala bende walo koka nyakla. Lakini bang' duoko tiyudo ka yuaruok betie. Makata mana lulu nwatimo kode ohala en jakor karabuon kocha anan nyaluo. Okwanyal winjre yuaruok mokro bede nek bende dhi mbele kaendi. Ere kaka inyalo jiwo nyikwa Ramogi Juang mondo kete kwe? Gima nyalo wacho sana warie kumarach kata wanyalo wacho no warie kumaber nikech election mana kaka sewacho moko ni seche moko kaka pare no nego bed ok odhi bedo. To maduong' moloyo en ni nyaka kwe nyaka wachak rito sani kapok odhi election samwago ombulu gitoko ombulu to hera moro mane wan go chien cha before magitimre nyaka bedie. Gima ng'eyo ni yiero ma 2022 ni aneno kodhi bedo maber kendo aneno kodhi bedo maber nikech kata mana king'iyo kata mana IEBC chike magiketo kacha ineno ka joma ng'eny machung' moko itamo ni ok ichung' kaluwore gi ok gi meet the requirement monego bed ni bedo iwinjo. Koro mano miyo ikruok obedo yo makare election ma 2022 ni. Nitiere ratiro moro ma yes. Then mar ariyo ing'e ni Azimio en
coalition moriwo parties mang'eny. In fact, en gi almost over 20 parties. Iwinjo. Mondo mi jogo chop kanyo mariwre, nitie agreement magiketo. Ya, ineno. En agreement magiketo kanyo ni wadwa timo magi to wan wawegi nyaka wabed example jo piny ke jo piny ge madwa yierowa. Iwinjo. Number 3, sanita king'iyo kata mna kwende mowuokie eneno ka mosedo ka nitie forums mabedo organized gi jo Kristo, jo lemo, chife. Gima gitimo sana gitemo puonjo ji. Gima giwuoyo en wach mar kwe. Ing'eni gimoro kisiki wacho ni pile ka pile. Kichiewo godikinyi. Owachi ni gini. Sa uchiel owachi ni gini. Kapok idhi nindo, ing'eni gino stick ka. Ya, koro kichiewo gimiparo onego bed arito kwe. Sama ichungo godikinyi kidhi kar ng'at machielo, wacho ni bwana ing'eni onego bed ni kwe kende. Kaka wacho ni kwe berbu. Koro ka kiene wacho ni kaka wawacho wach kweno, awache ti wache. At the end of the day bono ka wach kweno chopo ni joma ng'eny. Koro gimiyo gin one ka kweno dhi mbele kama to kara onego bed ni ma ikwe kende. Yeah. Lakini Duncan, an ing'e gima nene wach kweno. Ing'e ni jok makelo ga tulo gino jende makata ok inyal bet go piny kinyiso ni kwe. Gino jende moko marori makisemiyo sing 50 en odhi manyo gire moro to madho to en koro oneno ng'ato ka ng'ato kata ka owuok e dhok achiel. Nikech sani to parties gi ji oriwore. Dhok oriwore. To kosenyise ni ng'acha oja partiwa. Onya kata kamoro mogo ng'ano gi kidi to ng'ano gi gima notimone. Ing'eni shida wuok e vijende gi. Sana vijende mokoso tije. Ma en pile ma jasiasa chiwo pesa kane kawuono. To kawo pesa ni te to dhi odonjo ge kuong to koduogo to en odwa mana ng'awogo. To ng'amogo ni en ng'at ma wuok e party. Samoro go kutamana wadgi. Nikech koro osemadho kong'o seche moko konyal ng'eyo gima ne mbele ne. Koro jende gi akene wanya konyogi nade nikech gin ema tulo chakore kodgi. Gi pesa mimiyo gi matindo ma giringo go e kong'o. Gima nyalo timo kanyo en ni jende sana e pikipiki kae jopejo marimo penge sana gin itiyo kodgi marach. Jasiasa kaber madwa konyo ng'an ka jasiasa dwa konya to nego beno miya gima kiny konya kiny nyaka ndalo mabiro go ok onego beno gimiya gima konya kawuono to kachopo kiny to kendo koro aduogo ire. Koro gima paro monego beno timore onego beni kapo nana jasiasa machung to nego beni amiyo jo ujandegi kata mna kayo ni kata mna kar wash moro. Iwinjo? Ayawo negi kanyo to gitiyo tije nego kapo ni wadhi rally to gibira rally kanyo to kasitiko rally to pod gidoka kacha. Number 2, kwende modaki gini mostly en kijiji. Tido ka gik moko ka kuongo andiwo go ng'eny. Tandiwo go ema bede kethonwa. Gik moko ka nyasore go ema dhi kwende go. Koro ng'en the moment misemiya pesa to gima chunya paro gima pacha paro ndiwo cho. Koro gima onego bed ma sirikal onego bed ni kaza chike marito weche mag ndiwo go mondo mi jandiwo chakta kode dandiwo to nitie chik moro mokasne kabisa makta kopo ni gino timore to kata bende ikawo ne atua. Iwinjo? Okonego bed ni wa beko chike go. Mage momino ka gik moko andiwo go bedo mang'eny e gwenge. Kwende modakie go gimo kanyasore go bede. Then police be kabeto onego bed ni nikech police onego bed ni maintain law and order. Yeah. Koro onego bed ni gibende gikawo ni jok makamalo onego bed ni gikawo ni atua kaluwore gi chik manitie. Yeah. Abong'adi mana gikanyo endo Dan kanero ko inya kombiro e studio mar Ramogi cheno mar mbak ndalo. Twak ni endi iye lach lakini pod wabochak walungi kendo odiochieng' machielo mondo watwake wi wach ni endi matut kachiel kod achiel kuom jogo mabende nitiere e sector endo mar IBC. Ko kamano tinyalo lero ne nyukwara Mogajuang ni yudi nade? Ani yuda Facebook ino wanga Kamunda Duncan. Yes. Twitter and Dantes. Instagram and Kamunda Duncan the same too. Yeah, mokongo kapoka tieko. Yes. To wanyalo wacho no ganda wani waikre uru. Sani ntie verification ma timore in our wards. Kalure gi yiero mwadhiene. Koro daher mar wacho no ganda wani jo Kenya te. Yes. Sana to nyikwara Ramogi.
mano ka okura ni mondo gidhie polling stations mondo giri gigine gi ginwang gi confirm kanyinge ginitie maka chopo chieng migo kura nonga ni saa mogik. Erokamano bung'adi machok nikech onego bed ni wadhi achiel kachiel nyaka kuma Azimio nitiere. Kokamano to nyako Ramogi Ajwang erokamano nyako mkete wang' jowi mar Ramogi TV. Lulu waduoko erokamano ahinya kawuono umiyo wabudho maber kendo watwak maber e kwe. Dhano wacho ni akwe chakore e odi. Ket kwe e odi mondo kwe omed bedo e piny ngima. Wamed thulo Kenya malo donge. Mana dier. An sama kora winya kora Ramogi Ajwang bed king'e ni sami dhi luto mbulu in kendi eming'eyo jatelo mabende in wuon idhi yiero. Ng'ami neno nitie bathino endo mano kaka nyaminu kata mano wadu. Omiyo wate wang'i kwe kendo kwe kende sama koro wachimo yorno endo mar luto ombulu. Luonga ni Lin Ramogi Nyar Nyakach. Orito. Luonga ni DJ Kolokolo Instrumental warad kendo kiny e mbak ndalo.